Nyakwara Mugia Juang, ageno ni bedo godiochieng' makare. An bede Nyasaye orita bedo godiochieng' majaber kabisa. Juma mokalo ni wawuoye kit pith mar Azolla. Kawuono ni bende adwa na paro ni pod antie mana kaunti ma Kisumu, kamoro ni Nyalenda. Odiochieng' ma kawuono wadwa wuoye kit pith mar Oniambo, kata kihero wadendo ni vermiculture. Vermiculture en ang'o? To ang'o miyo thoth ji sani osebedo ka pidhe? Iwacho ni achiel kuom gigo mabende omiyo sani jopur mang'eny opidhe en gima ni protein. Kimiye gwen to gwen dongo maber, kimiye rech bende dongo maber. Yamo daka thuolo mar wakechro juma kaka ile ni luonga ni alo kabak. Kawuono iwacho ni waduoyo. To ilungo ni gimabo konyi ming'eni ma Oniambo maber monego harvest. Sami biro bang' dweche moko kane isechako lose, ibo temo kilimo gi iyaro lo mang'ich, lo nyaka bed mang'ich mondo oket negi kar dak maber. Ibro cheko ni size ni gin wadetermine gi size. Wacheko ni size marom kama ma oromo pidha. Nikech ok bang' semwati ne adwa golo Oniambo na bang' dweche achiel. Ibro kiwacho ni dweche achiel mesi dhi golo mama manieka. Sami golo mama manieka, nyithindo matindo ka bidhi timre nade. Sami segologi tiyudo ka nyak nyuolruok mar gi dhi dok chien. Koro en harvesting en ma en gima wan watimo kaka watime. Watimo wacheke en gima wang'iyo according to the size kwa harvest go mos kamano mondo mathindo ka bende omed nyuol ka gimedo dongore. Erokamano. To koro nikech yugi kata kitchen waste
ema thothne itiyo godo. Manyiso ni pile pile nyaka imed negi kitchen waste gi kata yugi gi gi maro. Okay, kawuono kinyi kitchen waste ok chiel nikech yudo nitiere kicho kama nitie moko maber tuo e wigi donge sama gituo e wigi iyudo ka wanya golo motuo tuogo matin bende wanya tiyo gi puodho kaka manyiwa. Sache ma watimo ma en ni sama seketo seche ma gi break mayom tiyudo ka pi mano kuocha wuok sama owuok gi liquid manie food waste to gi waste product mabeya iro niambo. Sama owuok kanyo ka en gima okikore but owuok gi pigno. Sama osewuok gi pigni embe watiyo kode e puodho. Wanya kawe wa spray go ewi alot kata ewi gik mopidh e puodho kaka manyiwa. Inyalo nyiswa ka dipo ni mae tich manisomo mar pur koso nitie kos moro mopogore mana in iwuon itimo. Erokamano, kian kaka an natimo kos mopogore gi mar pur but bedo gi gombo kata era mar dongruok mar community ema koro kelowa ka. Sama bedo gi era mar dongruok mar community iyudo ka community mwantie joma tindo ng'eny. Sama ging'eny iyudo ka joma tindo mahitaji gi nitie moko mabende ginya dwaro kaya e jonyuol to moko nitie magiyudo ka ginowe giwegi ginya timo. Koro momiyo ineno ka nwachako pidho niambo nwachako ma kaka yor yudo pesa. Ka ok wang'eyo kata ni atimo kos mane achopo level mane mar somo kata ng'o to maa chalo kaka ndikruok kiano wuon mayudo pesa na kata ka pod arito maybe yudo tich oko but at least an gi rieko moro mabe ayudogo pesa na. E kinde misetimeni bende seneno ni nitie yuto moro mokelo? Nitie yuto mokelo mane weno ka pod adhi kode mbele ma beye ka duong' sana do panga nyaka moko mwake nitie yuto mokelo kendo en gima ber ma yudo kata ka organizations mamoko biro ka niko gi mor nikech en gima chalo ka moro biro maber biro ka nyakelo gik mopogore opogore kech yudo ka gimwa golo ka watiyo kode pith gweno, gimwa golo ka watiyo go e puodho, gimwa golo ka bende yudo ka samwa use ochako kelo ma pesa. Koro gin midhiero mage kata challenges mage ma in kaka youth iseyudo e kinde ma bende isebedo kitimo kit pith aina ni? Midhiero madang' wach ni asebet ka yudo kaka youth seche moko sama wadhi choko chiemo modong' e community mabe gin chiemo mabe wachoko mabe sama wachoko gino wachako yude gimoro. Seche go ibiro ka semo samidhi oko mai community kacha gibong'eyo ni to koro kijana ni gibomi nying moro like ni machokora nikech imulo gik molilo lil. Kuyudo ka seche moko kata sombi cha ok nenre but gineni kaka ng'ama chokora yani ichoko itiyo gik molilo lil koro yudo kaka class magiketie koro mana chiel kuomgi. Mar ariyo kaka wan ka dang' kaka nasenyisi ni space. Space donyo yudo space de waloso gini kama duong' sana ma seche moko nyak madwa yudo maduong' moyudo sana. To bende nyaka sani nitie kony moro amora museyudo un kaka yudhe ma Nyalenda ko e county government ma Kisumu ka?
kony madanga wach no sayudo ni wabedo ga tero tiegruok mopogore opogore kokalo kuom mag pur kaka ma wacho mag BSF vermiculture koyero ka samwa dhi trainings machal kamago gi partners mamoko to wayudo rieko manyien makwa dugo go e community to wamedo loso gigo mwayudo kama ne ng'at ma samoro nigi gombo mar pidho niambo inyalo jiwo ng'ani nang'o ng'ama semoko nya bet gi gombo mar pidho niambo ang na dok mana kaka ne wacho ni semoko ng'ama tin ng'ama youth manya gombo mondo ginene achiel nyaka ket ler ne chien samo dwa tiyo tijni kech nitie jok ma oluoro muluga gik mole kaka food waste gi nyaka ket ler chien mar ariyo ibed ng'ama nigi ma bedo gi kinde mar rito niambo lose sama chopo ma use mar adek en ng'at moro maber nyaka ket bidii when ben ng'ama bende many okay Atimo alama joka lu ya Afrika tamora nikenda sana mama kuita chako nia odhi nyisowa kaka ichako pidho niambo gina manyaka to bed kapok chako pidho niambo mar temo training nikech punya menegi mana so kali
ipuro e puodho tineno gimoro ma red ones or en gima red to ne wapenjre gani to gini ang'o mobet e lowo ka. Koro kan wadhi e puonj to nwayudo ni kara gini en gima ber makonyo lowo. To tinde piny masani kipuro tiyudo ka gino onge nikech jopur tiyo gi lony manyasani giwe lony machien cha. Koro nwayudo ni lony machien cha gini ne en gima kara konyo lowo